Nyakwar Mugejwang. Sani wachako kod weche manyien nyaka ngorom kata sa auchiel mano nyaka rom kata sa ngwen mar okinyi makawuono sa ngwen nyaka sa bich mar onyango wadhi bedo kodi kaachiel kachiel ka sani ka warango weche manyien en ndalo mano chiw mano mar chiwo elwer sirkal bunde mago moko puodhi e kaunti ma Tana River ne obila jotelo e kaunti no ma Tana River owacho ni ok gimor gi kaka kata kwan bunde mano moseduoki nyaka gisani kane giloso e boma mano madogo. Jotelo gi ne wacho kanyo ni moko kuom jodongweng ok oyie gi wach mane sirkal ogolo mano mar chwalo bunde ne jopiny ma jopiny ni godo e tok chik e lwet obila kama e koro kelo pek e apedha mano manyo bunde ma jopiny tiere godo e ataro mar chik ka giwacho ni rochruok mar arita e kaunti no bende koro thiro dongruok. Kwa sababu mwisho huwa gavana mtoe uchafu madogo ametaja mambo kama tarehe 22 mwezi wa Disemba tuliambiwa tusalimishe ile silaha yote haramu yenye iko mkononi mwetu. Mpaka saa hii ile bunduki tumepata ni kidogo sana kulingana na ile namba yenye iko Pangal sub county. Tunasikizana. So tusalimishe hizo, tumebaki na siku 15 peke yake. Tusingoje siku 60 tukukuchie tuchukue bunduki. Abatani ulete tu pole pole tupokee tukupatie cheti ya kuonyesha kwamba wewe ni mtu umependa usalama. Tunasema ya kwamba bunduki sio maisha yetu. Bunduki sio. Tunataka vijana na kina mama na sisi sote tushikane kwa sababu ya mipango ya maendeleo, sio mipango ya bunduki. Sasa wale wako na bunduki sijui mmesitoa wapi na taarifa hii, sijui mambo ya bunduki. Kuna mahali mnazitoa, rudisheni kule mmetoa. Nasikia mnatoa Somalia. Kweli si kweli?